To kendo olosane kotende kod achiedh nade ma bende osebedo ka kwako sekta mano mar sukari nikech ang'ini jowa mawuok Kimbo mar piny Kenya moriwo jo Nyanza kanyakla kod jo Western thothgi yudo yuto kowuok kuom pith mano mar niang'. Olosane kotende kod achiedh nade ma bende osebedo ka neno kaka jagoro maduong' mano mar Kesga. Iparo ni gin achiedh nade mage ma bende osebedo ka juko un kaka jopur mantiere sekta mano mar rego niang' pacho kae. Achiedh nade manyedung mane wayudo ka ne en weche mag chudo to mago to sirikal mar President William Ruto osetieko okawo kambe okete lwet ji giwegi manyalo chulo ji to gope modong' mane kambe ginigo giwacho ni gibiro chulo. Mar ariyo en beto apeyni maricho ma pod waywago nyaka sani ma chandowa kabisa. Weche beto chando japur niang' kabisa nikech mondo bet ni niang' itiyo gi pesa mang'eny mondo ibet niang' miting' mitere factory. Koro pod wan gi weche mang'eny. To gima aseyo kabisa en tendewa mag kaunti nikech ing'e ni agriculture en devolve. Onge odiochieng' achiel ma counties wage oseluongowa kata achiel ni mondo wabed piny to watimo nang'o. To pesa mar cess to ing'adowa pile ka pile to dhi ne counties gi apeyni wa turicho. Koro ka agriculture en devolve to wapenjire gi wago kura ne MCA mondo dhi e county mondo los chike makonyo agriculture. Budget mar agriculture e county chal nade? Ere kaka gikonyo japur mar niang'? Koso gin be gikonyowa mana ywak kaka waywak ni? Nikech agriculture en devolve, counties onego bed ni mbele kabisa molo kata national government e wechewa mag pur niang'. But sirikal mamalo osedonje iye mondo otem kaka ginyalo mondo gilok ngima japur mar niang'. Emomiyo President William Ruto nogo sei e chik mokelo Kenya Sugar Board mondo japur niang' obed gi duol e sirikal. To apeyni maricho